Nairobi. Jotend arita ma Nyanza kod Hoho mar Okak oromo kendo yango kenge mag neno ni kwe obedo Transmara manie tong' kaunti ma Kisii kod Narok. Gigolo siem ne ji ma kendo singo chiel kende bang' gavana ma Kisii kod Narok bedo kod romo mar twak kod oganda ma odak Transmara kwayo mondo gi kwe maonge mon kuor mosenene gwengego. Duol mochung' ne neno ni oganda odak e twech achiel NCIC bendo kwayo jogo modak e gwengego mondo nya kwe. Magi timore kinde ma jopuonjre osechako dok e sikunde ma nyocha gidarie kaluwore gi luoro mar lweny. At Kiango, on the border of Rift Valley and Nyanza, specifically because we came here to confirm that actually peace has returned. And we are happy that so far so good. Calm has returned along the border, and we came today to meet the peace committee members. What is remaining is to further cement this relationship. As our RC had said, this area had enjoyed uninterrupted peace for 20 years, and we'd like that to continue. Tumekuja kutuletea amani na vijana yetu wanaongozwa na wazee na watu ya boda. Tunataka amani ya ilitokea viliangaisha wengi, na tukubaliana hapa ya kwamba kuanzia siku 3 iliyopita hadi leo na kuendelea mbele tutakuwa na utaratibu ya mpaka ambayo makosa ikitokea kidogo